mang'eny e pesa moro mathin. Wadhi nyime nyako Ramogi. Thoth jotije ma counties pok oyudo osara mag kuom dweche mang'eny kaluwore gi nok mar omenda e counties ma pacho kanyakla kod piny owacho mamalo. Deko mar chulo jotije piny owacho osekelo midhiero ne jotije county ka koro gionge nyalo mar chulo gope gi kod dwachgi ma pile ka pile, mana kaka ripota marwa Brian Nyilima leronwa. Sophie Ndieki en achiel kuom jotije matiyo kaka jochiw thieth e kaunti ma Kisii. Sophie nigi paro mathoth kuom nengo ngima mowacho ni omedo ridore ne kaluwore gi deko mag osara. Nateseka sana kaunti. Serikali inafaa iangalie matakwa ya wahudumu wa afya sababu inatu affect kila mahali. At least na sisi tukiona wagonjwa tuko tu free, tunafanya kazi vizuri, sio tunafanya uko na stress, unaweza pata umefanya makosa kubwa sana. En midhiero molero ni osemiyo jotije mang'eny mag kaunti koso nindo ni mar gionge yore mora mora maginyalo chulo gope magisibedo ka gikawo. Ika affect unapata uko na loan unalipa. Kilipo hiyo mshahara yenye ilikuwa imebaki na katwa yote. Sasa most of us tulikuwa affected county. Sio mimi peke yangu nilikuwa affected na hiyo. Jatend riwruok mar jochiw thieth e kaunti ma Kisii kotelegi kod Victor Bwashete olero ni deko mar osara makama osemiyo jotich donjore mibadhi ka gimanyo yore mopogore opogore maginyalo yudo go dwarogi mag ngima ma pile pile. If you are a medical person, a clinician, a nurse, a doctor, you are a mirror of the village. Kama umekaa kwa kijiji, you must live as an example. Watu wanakuona, hata nyumbani kwako wakikuja wanaangalia, you live as an example. But wakuje kwako, hauna, wanakuomba hata kiberiti hauna. Unaenda kwa duka kuomba hata deni, unaambiwa hujalipa ile mwezi uliopita. Kuna mtu atakubali hiyo? Because they cannot believe. So people are having a great expectation from medical personnel. So right now, we have been reduced to beggars. And to an extent, whereby now healthcare workers are having an unholy relationship with patients, whereby now you need to ask for something small for the service you have given. So if we are going to fight even corruption in this country, we need to make sure that our workers are getting what is due, what is theirs at the exact time, so that they can also foot their bills. Report manogol kod Governor Makaka Mega Fernandez Barasa eseche manochope mbele ya put mar od bura mar Senate nolero ni counties dwaro omenda maromo bilion 96 mag dwe mar 1, dwe mar 2 kod dwe mar 3. Jatend Migago mar omenda Ngire Njuguna Ndungu osingo ni counties biro yudo omenda mar dwe mar 1 juma mabiro, kata kamano ne ogolo siem ni nitiere nok mar omenda pachoka ka gope bende nitiere mapek kendo thoth omenda itiyogo e chulo gopego. Brian Nyilima, Ramogi TV.